machiegni jaunjana e kinde machalo koda maendi ma to bija komenya thikimirwa e chenro mar Okija Bakambo. Kaendi wani Got Ramogi, endi got mar juogi bende osegolo sigand luo kotenre kod dak margi. An kod Okija Bakambi Got Ramogi kaendi, kendo Okija ni kod weche matin kendo mamit wabedo dwando lera ne jopiny kalore kod kaka piny dhi. Okija Bakambo. Ruaki wod komenya i Got Ramogi ka ginyikwa Ramogi te. Mawinjo radio namlolwe koro dwa ng'eyo ni to juogi wachang'o. Geno ni giriyo maber otieno ma kawuono. Kawuono nyakwa Ramogi Ajwang' thuon wach ma juogo go kom piny ka. Madwa nuwuoye gin chik 10 matayo joma chuo. Awinji. Mondo dag aming'a e piny luo. Ing'en piny masani mond liete thoth molo chuo liete. Awinji. Chon ing'en ratio ka nirango tinyalo yudo ka chuo gmone gi thatha machal. To tinde yudo ni kuom tho matimre e gweng'. Ji 5 moyik ngeso. 4 gin chuo. Gwemie gi nono. Achiel ema nyalo bedo ng'ama miyo. Koro juok Ramogi Ajwang' osegabet ka nono tang' momiyo chuo matho mang'eny to weyo mon. Ting'eni de chuo monego bed ni tek ga madak aming'a to mon monego bed ni tho mathoth. Koro juogi kanye timo nonro to yudo nitie chike moko mane Ramogi Ajwang' oketo 10 ni tayo joma chuo mondo dag aming'a to ganda wa masani wigi owil. Chik namba 1 nyakwa Ramogi Ajwang' kidwa ni dag aming'a e piny Ramogi Ajwang' ng'en duogi wuoyo ni piny Ramogi ok ipinjo gend ni mamoko. Wacho ni kik iket geno ni duto kuom nyithindi. An nyithinda gi ng'ena puonjo ema nokonya. Magi ng'eni geno gi. Chiemo kata ka kora dhi e rutaya. To koro pesa nyithinda machamo. Nyithinda gi mabokonya oduma. Weri gi weche mang'eny njo ng'eto nyise. Puonj nyithindo. Kipuonjo nyithindo chieng' nokonyi. To nyithindo to konyo jonyuol. To geno man ni nyithindo chieng' nokonyi. Nikete pachi te. Nyathi ikit Ramogi Ajwang' nyathi okipuonj ni chieng' nokonyi. Nyathi puonjo ni loso go nyingi. Bende chiemo loso go ode. Ing'eni kit luo. Nyathi chako nying wuon. Koro kata sombu bed injinia kata bed dokta. Nyingi madhi. Nyingi motigo. Ing'ene no kotig mare. Mare chieng'o bende no puonj nyathine. Nyathine manotigo. Nyathine manoting' nyinge malo. Makati bed mna ker. To nying wuor chama koro itiyogo. Koro Ramogi Ajwang' ne wacho ni kik ket geno ni duto kuom nyithindi. Mae be nego ga nyithinde yudo ka nyakwa Ramogi Ajwang' koro dong' nan kuong'o nyathi. Magi be nathagra gi puonjo ka. Agoma na tuoro. Koro injo kumulo. Agoma na tuore ka puonj nyathi. Kwath dwanega koth oya maliche pap. Akwacho bujo anyuola duto nong'eya. Auso jamni te pacho na puonjo nyathi. Koro mago ema miyo ng'ama dichuo iyudo ka githo piyo. Nikech rwako negi paro mang'eny. Koro nyathi kipuonjo to kit Ramogi Ajwang' ng'e ni puonjo nyathi mondo ilos nyingi. Ing'eni ko wach jakuo mokalo no mane wuodo bengo. Ing'eno onjawi. Mano ng'ane obengo ka ng'ane. Mano wuode. Urweta nomak nyathino gi diende ng'ane. Ene mna winje no kawo gwend joka ng'ane. Nyathino sechende gweng ka. Ing'eni koro nyingi momulo. Mowuoyo. Onge ka chieng' mane oseluonge nying jakuo koko riwe gwoni. Sewinje ko wach kiluongo min. Dok bi winjo. Mano nyathi nyasembo. Nyathi nyaseje. Koro ng'ama dichuo sami puonjo nyathi. Ng'e ni nyingi miloso. Ger nyingi. To kineno ka gari moro chung' matiende dongi chiro. Jo kago wacho neno gari mochung' kanyo. Mano gachi jaji. Jaji ni ng'ene ga wuodo bengo. Koro winjo ka kendo nyingi luongo kanyo. Koro nyakwa Ramogi Ajwang' kipuonjo nyathi we keto geno ni kuom nyathi. Mano ibro tho piyo. Bedie gi giri moro. Nyithindo ibetie kod giri moro nyithindo biro ing'eni kata na nyithindo be kisepuonjogi. Awinji. Ka koro giduogi dala. Ing'eni sama nyathi Samuelo walede 200. To min gi jikon 2,000. Koro king'i percentage go. Ng'ama nyathi konyo mang'eny moloyo en min. Koro moyudo ka 80% mar somb nyathi mine mawinjo maber. Kendo 20% bodong' ni. Kendo min gi bro dwaro mondo koro wuon gi ochako miyo miega support. To dongo mi 200. Kori bendi rundo kuoji jaduong' ohero church center. Jaduong' be janyadhi Okija Bakambo. Obendo dwan gima nyathi ni ogolo mamiye lwete. Min ode be nyaka bil ok dowe. Wuoda obiro ka en ng'ane omiya gi matin min ng'ane kawe gini dhi e chiro. Omiyo yuoche. Wach nigi ni omiyo yuoche ne. Gimin gi monyuole. To ing'eni mom komiye 200. To
min ode omiya 2,000. Eh. Ing'eni mon joma riek ga. Ero. Sami bendi wuok kidhino to ni to un adhiambo. Ero. Skar onge ka. Donge pesa cha ijuogi. Igo wip idwa ng'en ti iyudo adi. Ero. Idwa ng'en iyudo adi. Nyathino bo miyana 200 ing'eni useng'eyo. Ero. Koro nyikwa Ramogi ng'eyo to chike nitie mathoth mane Ramogi Ajwang' oketo kata matayo nyithindo kod jonyuolgi. Joma miyo te monego mi pesa mang'eny. Ing'eni joma miyo kata komiye 2,000 mwawuoyeno. Ing'eni diye gambo kendo sama nyathi kendo ihole. Tiete en gena tien nyathina. Karabo dhi dwaro ni moro ibro duokona. Kara pesa mane miye cha. Ting'eni koro kwanyis nyithindo no mi wege gi pesa mang'eny malo minegi. Kechuon gi samoko mi pesa to gogo kona kuma notere. Mak mana ni chik na wuoyo ni kik iket geno ni duto kuom nyithindo. Chik namba 2 nyikwa Ramogi Ajwang' ma bende tayi kidwaro ni mondo idagi piny ni aming'a ka nyikwa Ramogi Ajwang' ne dak. Wacho ni tem ilosie giri moro mibiro chamo kiti. Nitie jomoko ma gin gitiyo atiya to en okia. Ndalo dhi. Ing'eni jodongo machon en kaka ta gidero mamare. Ma yudo ko bende ologa chambe. Mamare mo bende kane ni ndalo makop piny tek to yudo kaka uchiemo. Puodho bende oketo bath puodho moro konchiel mano mare. Bende losie giri moro. Mano puoth jaduong', mano ok mar min mamo, mano puoth jaduong'. To king'eni jodongo machon kane gidaga aming'a. Nikech en kata ka duno ka chon ne ka ng'ato dwa tho to luongo nyithinde. To ilamo nigi gik moko. In ruadh ang'wen masingo ka ng'ane. Magami. In puodho montie mane awilo gi dhok. In ikaw kacha. Ting'eni joma sani kotho. Onge gi bolamo. Koro chik tiende ni en ga odenyo ga ma onge gimoro amora ma dolam ni nyithinde. Nyithindo go bodwa ga no miye kendo. To ka ng'ato nitie gi gike molamo ni nyithinde donge nyiso ne en go gike moko mo nyalo chamo koti. Kendo sami lamo nyithindo gik moko chalo gimi gwedho gi. Koro nyikwa Ramogi temi bendi betie gi giri moro ma chieng' moro nyalo konyi kiti. Ing'eni kata ka ibetie gi maembi moro. Ibe nyalo lamo maembi go nyithinde. Nyathina maembe mani toke kani aweni go. To ing'eni ng'ama lamo gimoro chik bendo chiwi gireno. Kik ayude ni wang'e maka. Koro ibe yude gimisiemo go. Maembe ni taweni nyathina. Kik ayud ni wang'e maka. Kik utong' yien mani dala naka. Maembe ni osekonyo mang'eny ahinya ndalo kech. Inyalo pone titere chiro nyathina. To kik ayud no wang'e maka. Awinji. Chik namba 3 nyakwa Ramogi Ajwang' bende tayi kidwa ni dagi piny ni aming'a ka kwerewa machon. Wacho ni kitiyo bed machiegni ga nyuola. Nitie nyikwa Ramogi Ajwang' ma koyudo tich kata nyuola no kodichgo. Bed machiegni ga nyuola ni. Nikech anyuola go manyalo chung' kodi. Ema norwaki chiemo ka kori duogo. Ing'eni ka tich orumo donge nyaka idog mne dalau. Kin ma gibiro rwaki. Kech kumi lal ga kapango daga od ng'ato. Ing'eni nyikwa Ramogi wigi wil ga. Chuda gi kudwe to daga ni bwana bi ne oda. Koro nyakwa Ramogi Ajwang' kitiyo temi bed machiegni ga nyuola. Chik namba 4 nyakwa Ramogi Ajwang' be tayi in jalno ma didwar ni mondo daga mingi piny Ramogi Ajwang'. Wacho ni bed kod dala ni chon. Aye tipo ma jonyuolni. Kapod yot. In gi nyakwari to pod idak kawuono. Ing'eni bedi tipo ni wuon mondo ing'i gi dala ni chon Ramogi nohero. Werito golo dala kiti. Ing'eni ka in gi dala ni tichako ng'ei dala ni chon. Awinji. Ing'eni ka wacho ni isegolo koro dala ni chon. Ting'ang'a kibeti dhoodi malo tirango mwalo tineno tipo picha ma dala ni. Awinji. Ing'eni omolo iye jawang' piyo. Teni wuoyi maduong'. Guri neno omolo ma iye wang' ni ode achwal gi tie achiel kocha. Maka iye wang'. To mondo chopi od mondo wadgi yudo ko mondo oseloro dhoot ringo kalo rangach kendo mondi kigedo ndi nyaka iden oto kode nitie drisa kich ng'ani bro chandogi. Koro wechegi dwaro ni mondo idag aming'a nyaka ibed gi dalani. Nikech omondi ni bende adwano ka koro osekawo min ng'ane odago ma koro en gi nyathine. Obende obro chando nyithindo gi dalaga. Agolo bende obed gi dala ne chon ong'egi mangima. Adwano na gole chon. To ino mondi ni usechako bete gi nyithinde nyathine maduong' ni form 2. Ito pok igolo dala. Okirie ei dala. Dala ni kibetie tineno picha ma dala ni gi nyithindi kata ka kitho. Ting'e ka ei dala dhi chal. Chik namba 5 ba bende tayi jalno ma didwa dak aming'a. Wacho nyaka ibed gi duol. Weche mon tindo biro chudhi. Ng'eny nyikwa Ramogi mawinjo waonge duol. Awinji. Gin ni od mon. Ting'e ni od dhako ka wadu moro biro limi. To ok nyal goye kode mbaka. Ok nyal go. Kata ka ang'ise to ibonjo ka dhako diro wach. Jok ma donjo ga od okinyi gi ok adwargi.
pod iparoga ni tiyo wuon onyango. Chai norumi ode ni chon. Ok inyisgi ni sirikal nosegatengo lweti mogo. Chai norumi ode chon. Gwen pod imadho chai ode no kaka ne gimadho chon. Ting'eni mago weche ma sami iwinjo gichudho chunyi. Gichudho chunyi. Ting'eni duol. Duol ing'eni kibere tin gi thuolo minyalo goyo kod oweteni. Kamano. To duol ni bende. Ka wodo wadu mobiro limi. Bodi yego mori lweti. Ting'eni ng'ama dhako koneno. Dirierigo e center. To nono to kesi di omniga ma ikel nikech oneg mo. Koro chik Ramogi Ajwang' dwaro mondo idag aming'a temi bedie gi duondi. Chik namba 6 nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende tayi kidwa ni idag kaka kwerewa machon. Wacho ni temi bed kod mwandu. Temi bed kod mwandu. Gina wasemulongi kita chien kacha ng'ato ne bedo gi mwandu ma kotho to yude gimolamo ni nyithindo. Luo dendo ni mondo. To sani ing'eni gi ywak manen go puonjo go nyithindo. Nyaka bed gi mondo ni magi. Mari mori betiego. Ng'eni piny be masani pe piny obiro ma ng'ama onge gimoro ok dhano. Piny obiro ma ka in gi mwandu ikilimi. Ng'eni nyalo beti dalani kanyo ndalo 2 kata 3 kapok ineno ga ng'ato kobiro limi. Ng'eni mago bende chudho chunyi. Natimo ga jogweng'wa gi wedena nade. Man ji kilima ganto. Kidhi limo wadu mo. Tineno ka ji gwenyra gwenya ni weyo wuon molo kanyo ne entie. Awe kanyo kobudho kata gi jaduong' ng'ane. Ito kineni ga. Ing'eni ng'ama lwete ni nono kata kidhi mosi. Ka lweti nono sani kata kidhi moso ng'ato. To wena ni dwa kwayo. Sine moseketi ite. Wabro wuoyo nitie dich moro maka mbele ka. Koro nyikwa Ramogi kidwa ni idag aming'a temi bendi chak ti chon samine gi teko ni ibedie gi mwandu ni moro. Chik namba 7 nyakwar Ramogi Ajwang' mabe ta nyikwa Ramogi ma bed gi chuny ma dak aming'a piny kaka kwerewa machon. Wacho nyaka iluri gi yiend nyaluo. Joka nyalwet kwach. Imadho. Kendo ihumrigo. Ng'eni nitie wach mo madhi mbele ka. Weche mege thieth. Kiwacho ni korona momako ga ji. Kimodho pi maliet. Kata ng'weche ni ka pi maliet go donje. Nito nego kutego. To koro kofundi afunda gi yiend agulu ka maber. Bu umi go nget mamutumba. Kori elo kamna ti agulu no maliet to magi kawok. Kata ywak to ng'ama dewi yonge. Ng'ama dewi yonge. Pan korona no kuwok kanyo kijere dichiel. Githote. Koro chik Ramogi Ajwang' dwa ni luri gi yiend nyaluo. Yiend nyaluo go. Nyaluo ne dayo malich ahinya piny Ramogi Ajwang' mochak nyaka kom nyaluo. Koro luri kod yiend Ramogi Ajwang' gikonyo ji. Wet kirito ni kituo ng'eni yiend Ramogi Ajwang' chon ne gin ga gini agulu. Ma kidhi tituomo ni timadho. Koro afita cha bende fiti jir. To gima ber ni nyikwa Ramogi tinde duogi yiend nyaluo. Chik namba 8 mabe tayi nyakwa Ramogi Ajwang' kidwa ni idag aming'a. Wacho ni nyaka ichiem maber. Chai gi mandas odak itiego higni 80. Ng'eni mon ing'eni odak idho kendo. Kendo gin yewegi kendo. Koro ing'eni ok inyal ng'e gima dhi mbele kanyo. Odak itop layer. Koro ng'ama dichuo nyaka chiem maber. Chiemo kaka nyoyo, rabuon, budho. Ing'eni Ramogi Ajwang' ne wacho ni gin chiemo magayo kech. Magi olembegi. Ka nyako ng'ato dhi omo pi aora. To tuomo ting'o nyoyo i agwata. Mane mumuodo moyudo go teko moidho go got kokelo pi dala. Kokale wang' apaya ka choromo gi mapera moro pono. Maembe moro boyudo kanyo kikiwi. Joma chon ka be kani wacho ni konya gi pi amodh to nyuka momi. Ting'eni chon no dhano. Nyuka bada. Maonge sukari. Ting'eni ok ne migo kombe mo matini ni. Agwata ni be en komo bar. Agwata idendo agwata wan. Agwata wan. Tinde yude te kabisa. Jal mane kiyudo ng'ama chon. Kinene to lechorie midende wena notim wiring. Kudho kochwoye. Kao ndalo 4 kata kofwenyo ni kudho nochwoye. Kata dwe. Owacho iwinjo kowacho nyakwara gimo ywe e tienda ka. Kane rango motimo tienda. Bing'iye kado bedo mneme kata kudho. To joma sani ting'eni kita kidi kende nindo ng'yango lake te. Kata tiende nono moko nyalo wuotho. Kata tiende nono moko nyalo wuotho. Nyako manyo mana pat. Ko joma chon kidwa ni daga minga joma chon ing'eni gi chiemo. Gin kata chiemo ti kunye ne onge. Ne gilosre bungu. Biyudi kata ka nyakwaro moro kodhi bungu nindo ringo noneno thuol. Koro biro omo wuon. Kara minyaga. Kutero wuon, ng'eni wuon be ung'eyo. Koneno korie kode kuma dhiye cha. To wacho ni nyakwara thuondi no to rach ga kidhi kanyo nyalo kayi. Koro joma chon kidwa ni idag aming'a nyaka ichiem. Kok ichiem maber to ok inyal dak aming'a. Chon ing'eni nyakwar Ramogi Ajwang' ne ng'ato muodo oduma
to sogro yudo kubolo piny to nyikwayi gero go ot. Gero gorofa. Gero gorofa. Gigero gorofa. To sani nyakwara moga John kata oduma chielo ko nya tieko to dwaga no tieki higni 70. Onge. To chon ni jo ng'ato wacho ni in ora dier poko yangi ni. Na pok adhi bo yang'na to sani di yang'na ori ketho dhiang'. Dok ng'ene ji chama dhiang' ma matumbo cho lose to ring'o ni ji odiechieng' achiel ji chamo dhiang' mangima. Omiyo nyikwara moga Jwang kidwa ni daga ming'a ai chiemo moko matindo tindo ni ng'ato bende no oganda gi chapat ni kose ol ni to modho pi bo modho kombe jok ng'ene modhe agwata ywaye agwata adek biwinj kiwache na medi to chon bende kidhi kwa ng'ato pi to nyuka. Chik nambo chik kwenye kwara moga Jwang ma bende tai kidwa ni daga ming'a ka kwero machon wacho ni nyaki wuoth. Ng'eni chon ji ne wuotho mang'eny kendo rieyo dendgi. Ting'eni joma sani wuodho apiko kore mo ketho gi ma ng'ato ok nyal dak aming'a. Kendo kano dhi wuoth to kar mondo idhi mtoka to odhi koriembo ndiga. Ing'eni joma dongo gi ka ng'ato ne tiyo to se retire. Koro ng'eny ga mani dala kod ler. To wuotho matin to se idho apiko. Be yudo ka be ka gigedo gidwana ni gigedi tiendara ma kowuok irangaye to apiko se kawe. To mon ing'eni wuotho ga. Mon wuotho pile. Owuotho kodhi omo pi. Owuotho kodhi chiro. Owuotho kodhi buche gi ka. Koro odiechieng' achiel kirieyo wuodh dhako tiyudo kowuotho mang'eny. Dala ka bing'e no wuoth modhi tie achiel to chako duo koni. Koro iyudo ka mago rieyo fuondni mag dendgi to gidak aming'a. Chik namba 10 nyakwara moga Jwang ma kore chik matek mogik. Wacho ni nyaki bed jakwano. Ng'en piny ka kidwa dakie aming'a to nyaki bed jakwano. Kaka ipango chenro magi. Nitie kaka Ramogi nene. Ng'en dak e piny ka. Joma king'ama ber ahinya bende kinyal dak e piny ka aming'a. Ng'en joma beyo go ok dag ga. Koro ber bedo ng'ama ber en kitho tidhi polo. Koro ikene mamoko wanyal nyisogi ni bed ng'ama rach idaga aming'a. Jomosedhi polo mong'eyo. Jomosedhi polo mong'eyo. To king'ama rach ma ji ok dwar tibiro dak aming'a. Ng'en jomigombo nga kata tho gin ok githo. Ipomna ni gicha nyogo ng'ane ko ji ywaga to ng'ane maber ni ng'ane notho nade. Ang'o monege? Ng'en jomiwinj kotho to ji omorgo gitin ga ahinya. To koro rach dak aming'a ni kitho tidhi mach. Wach ni kibet ng'ama rach to ko kitho tidhi mach makrum. Koro yiero mari bed ng'ama ber go kwandi bed ng'ama ber titho piyo tidhi polo. Kati bed ng'ama rach tidag aming'a to kitho tidhi mach mag tho. Koro ing'en kanyo to yiero mari wan ok wanyal nyisi. Ageno nyikwara moga Jwang koro komako chikegi. To gibodak adaka kwerewa machon mani moi lar tifualo kendo ne gidak aming'a ma ng'ato kore magombo tho. Nikech ka tuo make to koro ywagre oneno no osando jomoweyo chien. Gimani ema nyaka ipang nikech kipange to bende kaka obiro pangi. Mano kinja makambo kaendi kane koloche ka par matayo joma chuo mondo dag aming'a e piny luo. Dak mana kaka isewinjo dak en gima in emichano. Chenro magi kaka ipango e dhod chunyi ta chenro maketo chunyi e kwe magolo chunyi stress. Titije ni matek. Los yore ni e yor mor. Magolo ni mipwadhe kod chiedh nadi manyalo miyo ngima ni ng'adre e yor paro mang'eny madonjo kuomi e kinda pod nitiere piny mamwalo ka. Nyinga to ubi Jakome nyathi Kimirwa.